kapok aweyi bati an kod jaod bura maoke county ma Migori olernwa to jo Migori ne ochung' nadi e okura ma kawuono. Wajumbe ma Migori te nogo kura gi kauli achiel kwa wacho ni Gachagua odhi dala. Wan kaka jo Migori wang'eyo asara kata nengo mar pogruok. Post election violence manotimore 2007 kata 2002 kata 92 gik mosetimo ne Migori wich ok nya wilgo. Mar ariyo, wan kaka jo Migori wasetimo demonstration ndalo mang'eny. Ohandwa osekethore, nyithindwa osego tiagas, weye wang'ni. Mon ma Migori onyuole nyithindo maonge tiagas. Weye wang'ni, wan bende wawe wacho ni mapambano, wambe wang'ni ushuru wa otinwa modong' en wane mbele. Gima da wacho ne jo Kenya mangima ni Kenya duong' molo ng'at achiel. Mar ariyo, kenyni wan ne waonge kaka ne ginyuomore waonge, ka gikethore wan ok wanon mang'eny. Ne en dhako marach, ne en jatelo mok ni kare. Omiyo an ombucha nanono Jo-Suna West e public participation. Kendo naneno dwachgi ka giwacho ni gidwaro Kenya mokwe mondo piny odhi mbele. Omiyo an kaka mjumbe ma Suna West awacho ni gima atimo dwach joga gima ne gidwaro. Kwe ber. To ka kwe nitiere ka dongruok nyalo dhi mbele. Omiyo wan kaka jo Kenya wadhiuru mbele, walemne piny mondo duto matimoregi wakete lwet Nyasaye mondo mi Kenya obed gi kwe ne nyithindwa masani gi makiny to gi mabiro. Erokamano. Jo moko wacho ni kinde kawo paro mar jopiny ewi chenro ni, thoth jopiny no wacho ni kufa makanga kufa dereva. Tiene ni jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua duto oter pacho. Iparo ni mabende en siem mager ne William Ruto kata odong' e telo. Jopiny ok mor kod piny owacho duto mar Kenya Kwanza mok Rigathi Gachagua kende. Gima dwatemo wacho en achiel ne jotelo te, ok kata mana Ruto kende. Chakre President Ruto, governors, MPs, MCAs, women rep, senators, ng'ata manoyier gi jopiny nyaka deliver ne jopiny to their expectation. Gik mane chiko jopiny timnegi. Kotami to en adhi dala. Ok odwa wacho wasetieko gi Gachagua. Ng'ama chielo wakia, onyalo bedo an, onyalo bedo jatelo machielo. To gima ng'eyo ni sani to gima ne wawacho ni en Gachagua ne wa impeach. Jotelo mamoko go mag yene biye samobiro no en wawachgi. But adiera mantiere ni jatelo manoyier gi jopiny marito mwandu jopiny nyaka tine jopiny. Mano koro sani ok en kwayo. Wan wasemiyo MCAs examples, ka en gavana mok ti dala, ka en mjumbe mok ti dala, ka en MCA mok ti dala, ka en women rep, ka en senator dala, kata jaduong' gweng' mok ti yiero kebe machielo nikech wadwaro service delivery. Mogik ne ntiere weche mag Gachagua ne owacho ni thoth jood bura mane oketo kokgi e paro mar tere dala kata ma ogoyo ombulu odiochieng' ma kawuono e paro mar tere dala ne otimo kamano nikech ne omigi buok ni ka ok gisiro paro ma kamano to idhi gologi e committees mag od bura. Be en adier ne obwogun ka ok usiro paro ma kamano idhi golo e committee? Ng'ama thotho pi mako gimoro amora. Wan kaka jochama mag ODM kanosesomnwa gigo, onge ng'ama ochako luongowa e bura moro amora, onge ng'ama osiemowa. Ne wabiro kiwan, wago kura kiwan, ka wadwaro gima jowa ne dwaro. Wan kaka jo Azimio wasedwaro kwe for a long time. Wasesandore ndalo mang'eny. Ok nwanyal chako neno ka piny dhi kama rach to kendo wachiko kono ni kia ni obwogwa kia nang'o. What we have done it as leaders, kendo ka wiwa ler. Mane wach manyalo wacho, ng'ama dwa wacho gire mora mora en koro wachi. Ta anago ombucha kana luwo public participation man kaka sane piny rach ni ji 444 ma Suna West notiyo gi nauchgi mobiro mogolo pachgi. Koro an ang'ama wang' natamra mano. Koso joka be koro nobwogi ni dhi gole committee. Erokamano. Erokamano.